in government. Apenjo wach Sifuna gi Osotsi mopogore nikech gin tayari gin jotelo. Babu Owino nyalo wacho ni en jakanyo mar ODM to magi to jotelo. Sifuna en jagoro, Osotsi en jalup jakom. Jalup jatend ODM. Gin inyalo nyiso gin ang'o gin giwegi koro. Nikech gin bet gikuongo ne Babu Owino. Osotsi gi Sifuna and Babu Owino could be in the same age bracket. Ng'ama nyalo bedo ne ni duong' ne gi kanyo maneno ka giringo go e team en osiepna kendo governor marwa ma Siaya. But Osotsi gi Babu samoro body mar ng'ate machwe moro tin. But again young people then almost in the same age bracket. Yamana nyalo wacho with authority. But gima nyalo gombo nyiso gi ne ging'i the procedure. Ne gin mane gin party leader gi no yier gi nang'. Be NDC no se yiero gi mora mora. Jo amane position go NDC kore kidhi ket nyaka ne jakom yier gi into those positions. So giwe condemn the same system. Mano konyo gi ka gimbe gi ascend go to leadership.